Baba ne chwako yath dala ka dala wadhi kode karachuonyo wadhi kode karachuonyo wadhi kode kagan gitielo karachuonyo wadhi gitielo kamagambo wadhi gitielo sokorandung wadhi kode gitielo. Baba ne chwako yath dala ka dala wadhi kode karachuonyo wadhi kode karachuonyo wadhi kode kagan gitielo karachuonyo wadhi gitielo kamagambo wadhi gitielo sokorandung wadhi kode gitielo pas kodonjo to bas ogomano koto kamano to idwaro nango ni an bende biro ka to koro adwa na puonju matin adwa puonjo be no puonjo yawa an be biro ka to gima naneno mamako dhoga otedi kuon marang'ongo kuon ni chon nitedi adita maromo kama itedi kuon upong to kuon ni okawo kuon adita otimo ni to kuon olale yeni ni ono muonyo kuon mopong adita dimuony nango kuon mopong adita. Kendo gima nachaka neno nyathi moro mawuotho puth ma yware kaman yware ni ma yware kaman to ikalo janabi kikalo tan an be aluo bangi ko nyakilemna onyiso nyako no niya ing'eyo gimolo kiputh owadgi wuoru ema noloki puth to ka kine changi tadhi adhiya nyaka dalau to jachien manoloki puth cha ne ni jachien moro mamisumba to nothago owadgi wuoruni to owadgi wuoru oloke kata oloki puth koro adhi golo jachien ni taduoko ni ng'at cha abiro dhi kodi nyaka dalau tagolo jachien ni taduoko ni ng'at cha ni to timna kamano wadu to lokna to golna wa ni chiedh wadhi dalau wa bas adhi to kawa utundo kacha ni ulolo janabi rawilebna janabi nitie wach ma pod atimo ka mondi janabi an bilemna ni nitie wach ma pod atimo ka pod athiedho ng'ato ka bas watundo dala gi puth matimore mayware kama no kone dichiel ni jachien manoloko nyathi nyako ni puth ero dogne wuoru dogne ng'ama nokeli ka chung bal nokolem ni nyingwa ni Maria minyasa jachien wuog mondo idhi kuom ng'ama nokeli ikalo ka to nyathini chungo malo winji nyathini chungo malo to chako wuoth kama. Oganda mag Lolwe Maria nitiere kod kitgi kod timbegi kaka wuotho kod tielo nono kinde ko mag lamo rwako kanzo liero tigo tero lamo magi dhi chiemo kod mamoko ka gimiyo wangi kata kinde ko mag lemo nago lak goyo chongi piny kod mamoko. Father in charge mabinde wuok e kanisa nero mar God of Quer lero nwa ginero mondo bendo miyo oganda mag Lolwe Maria kitgi kod timbegi opogore kod mamoko. Gimomiyo jo Lolwe Maria wuotho gi katena kata rosari gin gik manokelnwa koa e polo. Nonyiswa ni e polo jopolo tero rosari kod katena
Koro kidhi e kitabu tibiro yudo gi kuro gin e buk mar Biblos. En mana ni koro time ok nyal miya elaborate, but gin e muma. The beads gi gin e muma. Gin tigo. Tigo gi gin tiere. Koro tigo gi polo mano kelonwa. Mano mi wuotho gi katena. Yes. To en ang'o miyo ki inyalo rado kod gi nyathi jalejo tiyudo ka leke ne osemuk auchiel mapiny. Erokamano ka Yesu Kristo biro e pinywa ka, e piny jo-Yahudi notimo isara mar jo-Yahudi. Ne timgi notere nyangu kaka chik jo-Yahudi ne owacho. Wan ka Baba Miseso biro e pinywa mar Luo to no otimo chik mar Luo kogolo leke ne auchiel. Mano momiyo jalejo Maria ochik ni jalejo nyaka gol leke ne auchiel ya. To en ang'o momiyo jalejo wuotho gi tiende nono? Jalejo wuotho gi tiende nono nikech inyalo paro ka Musa otelo nyithind Israel ka gidhi piny Misri. To Musa koro dwaro romo gi Nyasaye wang' gi wang'. To Nyasaye nyiso Musa niya, Musa kama intie no ler, lony wuoche ma e tiendi oko. Ji mang'eny wacho niya, ni wuoche mane nie tiend Musa ne en richo. Musa to ndio ne en dhano no nyalo timo richo, but wadwa wuoyo kuom the actual thing. Gima nong'ise no gole tiende ne en wuoche. Koro we do believe ni kama ler ma Nyasaye ok dhie gi wuoche. Mano mi wagolo wuoche tiende wan kaka jolejo Maria kwa donje eklesia kata kwa donje dala Nyasaye. Sami donje dala Nyasaye choni ka en dala Nyasaye. Nyasacha miya nema mondo adonje dala ni ka wiya yot. Okini sane gimo miyo oganda jolejo ka lemo to ok mi wengegi kaka din joma moko. Baba nodagi. Ni kikimi wangi kilemo. No. No dagi ni mano mago joroe malemo kamiya wangi. To en mare ni Catholic. Mare ni Legion Maria Catholic. Ok mi wang nikech kano dhi e Catholic noriembe. To no ya Catholic endo mago nyingwon. Jo nyangwon ok go wa, ok mi wang. Jo nyangwon gin gilema ka gineno. E kinde mathoth chenro mag lamo kod odiechienge manitiere opogore. Kaka chieng' nyongesa en chieng'no ero ma bende itime lamo ma iluongo ni Presidium kendo isude misa. Lamo ma kamano itimo mana kod nyathi manyako matin ma pok ne ochako neno ria, ma bende iluongo kod nying ero mar Legion Maria ni Mama Legion. Kendo ka ochopo e hike ero mar neno malo kata ria, to itimone misa ero kod saw mar gole e telo to ni mar gin kod geno ni kaponi nyathi manyako ma bende osomo mesa ochopo e kinde ne mag neno ria kata odongo mochopo e higa mar bedo kod kare, to nyathi makamano bedo kod rochruok. Beate Maria, Sonis nos ubiqui protegi, in cujus veneración tua, advirtumus majestatis, et Dominos tuum Iesum Christum filiam tu, te cumbi et prignati unitas Sanctus Deus, Maria secula saeculorum. Amen.
Bikira Maria, Atieno, Leana, Helena, Obiro ni mondo imi kwe uwuge odi emesani. Ruoth manyako, mae lochni kendo singruokni mani singo jo Afrika. Ni ng'ama nosom kendo nonuor mesa chieng' ngeso mokwongo mar dwe. Inikonye sa tho gi nema duto madwarore. Koro Atieno osetiyoni e mesani. To okwayi ni mondo igonye e yor kwe. Mae taya mwatero ewi katena ni ka siro mar mach matelonwa. Mae siro mar mach. Mondo mi koro itelnego. Kowuok e odi, kowuok e mesani. Kodhi kamodaki. Ine mondo imokne taya. Ikonye jakony jo Kristo. An to an poya ok ang'eyo gimoro. To kaka wuodi nowacho, chieng' chane jootene nyaka kawuono chako wacho nwa jootene ni kaka wuonwa noora e kaka an bende aoru. Kwaneuru nyithindo mondo giyud kwe. Koro akwayi Bikira Maria, in ema mondo imiye kwe. Mama yako mar ogendini nyiero gayany miyanogo nyithindi ni mesa kethogi lose. In ema mondo ijiwe gi nemani. Imokne taya maber mae yadhi mani singo ni wanakonyrego. Ruodhi Rusari, ine jakony jo Kristo, konye odhi gi kwe. Misa Maria ipong' gi nema, ijahawi kuman, gi Yesu nyathi ni wasungu ne paro ni giriek maloyo jotengewa ne ok ginyal nyalinga kom rieko. Mae kom mar rieko mamowa miwa rieko mapimo mar gima dala maber. Pando lweny walemba meng'uono ni mare. Mio aviro akwai mama wa umwala bimarabola manisingo. Mama Vinamo ni konwa itawa yenwa regina. Sao! Asam! Abraham! Wa asli wa kumayo memoro minamare.
Inangani ngado rieko ma ok nyal pur chieng' chane joote gi jopuonjre. Kana di bura na di mas makwar kala marwa kone kawono ni kama mabede wapenyo ulo ni baba jodolo makawono doge bura gi makwar kala marwa kocha kosongo baba konywa chunywa dunda kwe mayo mengwana nyasaye. Archbishop ma God Kwer mano en Romanus Odongo leronwa tie sewni mabende itimo e kanisa Legion Maria e kinde mabende ma itimo ne nyako ma otimo mesa kendo e kinde ma moko mabende itime sewni. Ma idwaro mana kaka Abraham ne golo ne Nyasaye lisweche e wi got Moria. Zakaria ma wuon Johannes ne golo liswach ubani e hekalu. Jodolo mamoko bende nitie mane timo mago ka emwayude puonj ka Abraham ne Nyasaye okono nodhi ogol liswa kosechiwo ne wuoyi ma nyinge Isaka. Okawo Isaka nodhi golo go liswa e wi got. Nyasaye nooro malaika Gabriel mondo kwer Abraham ni kik ogol Isaka liswa to chiwo ne nyarombo ma malaika Gabriel okure ni ng'i badi ma korachwich nonwang'o rombo manogolo go liswa ne Nyasaye. Puonjowa wan nyikwa Abraham ni ka wagolo saw moro kata lemo to watimo saw ma en liswa migolo gi nyarombo. Inyalo chiwo kata dhiang', inyalo chiwo ka lweti tin, inyalo yang'o kata gweno moro titimo go saw. Mikwayo go Nyasaye mondo oyawni yoreni momoko kata weche matek mantie kendo Nyasaye mondo gwedhi oyawni omiyi mich mabeyo. Mane tiend saw. Saw en mich manochakore kuom kwerewa. Ok ni kwatimo saw to watimo misa kende. Misa en ka Yesu osebiro mo ogolore liswa e wi musalaba kogure, koro nochiwo ringre gi rembe mondo mi ogol liswa gi jodolo mag Eklesia Nyasaye. Ma engech saw mamiyo kata kigolo nyathi manotimo aksio e mesa koro nyako tim saw ma Bikira Maria gwedhego koa e mesano. Mano engech saw. Aparo ni en machiek kamano e kaka ngech saw chalo.
Koro ka Nyasaye mor gi sapino, ibiro winjo kokao kendo ji obedo ka nie sapino kamor. Koro kiloso sao, ok ibed gi duol moro marach mong'akore, kata ka ng'ato oketho gimoro e sapino, in iling' aling'a mondo mi sapino kik kethre. Sewni ng'eny, wan gi sao mar Bikira Maria Mtakatifu mitimo gi musuma mabulu. Nitie sao mar Bikira Maria Mtakatifu mitimo gi musuma marachar. Nitie sao ma itimo go kaka na Abraham otimo, iluonge ni sao maka Abraham. Nitie sao mitimo maka Joseph Mtakatifu, mikwayo go Joseph kaka jarite eklesia kendo si joudi duto kendo ber dala, mondo mi oritwa eklesia maber, mondo mi orit miewa kuonde ma wadake wadag maber, mondo mi tije ma wadwaro owuonwa gi Nyasaye mondo mi wayud tijewago e yo maber. To kare pedho Mesaye nitiere kod ranyisi mane, to onego pedhe kod jok mage? Bikira Maria mar ariyo kwa Ligala ema koro awapedho kama malejo pe rwako Bikira Maria kod nanga
ma opedho go mesa kendo ochiwe lwet Mother Superior kod Mother morito od Mama Mtakatifu kod mine mathe mamoko gi wasista mantie mondo mi opedh mesa no. Kawuono wan gi sherehe mar pedho mesa Bikira Maria Mtakatifu ma Mama Lejo ma bende nobedo e mesa mana kaka desturi mar Lejo Maria ni ka ng'ato timo mesa motieko makoro gike age moro to koro igole e mesa, koro dhi oloso kitamba maber moduogo oumo godo Bikira Maria Mtakatifu. Baba betiwa na yubi baba ndala na sunzio romo bimaboro wabira sak mare adala kodero marigala mama wako epolo famana mabanja wayulo baba kubere komduo jawar wabudo ne uma baba ne moto wania yuzudeo salutaro ya kunjwa wago na chongwa pen. Nos Dei salutare nostrum. Amen. O Padre, et Filius et Spiritus Sanctus. Nema yande kudo wagi mutema eno. Kawuno wabata dala korero maregala. Wayudo komni no jakwate yae. Wango wa umuyo kwane ni ruodwa. Okingisa ni eitelo mag Lejo Maria chakore gi Mother, nitiere Father, nitiere acolytes, nitiere deacons, nitiere nyaka uchop Pope. E telo mar Lejo Maria wan kod ng'ama iluongo ni Toto Misa. Kwa kanyo twadonjo ng'ama iluongo ni diakon. Kwa kanyo twadonjo ng'ama iluongo ni padri. Kwa kanyo twadonjo ng'ama iluongo ni bishop. Kwa kanyo twachopo ir ng'ama iluongo ni archbishop. Kwa archbishop wadong ng'ama iluongo ni cardinal. E cardinal kanyo kwae twachopo ir ng'ama iluongo ni pope. Makoro rito ji. To ineno nade kendisni machelo mantiere gi kikopogore kod Lejo Maria yudo ka nyaka mine omi telo mag chopo wi altar. Ang'o miyo mine ok omi thuolo e Lejo Maria mar chopo wi altar? Mine omi thuolo. Nitie age momi thuolo. Kuom ranyisi wan kod joma iluongo ni mothers. Mother en ng'ama oyudo gimiluongo ni sacration. Omiye mo mtakatifu kuome mantie gik monyalo mulo. Nikech gigewa mag dolo ok oyiene jakristo mulo ng'ama ok owir. Mano chik. Koro nitie iga ma ka ng'ato chope tiwire Mother. Koro kanyo en ng'ama nyalo dhi ewi altar nikech osewe ai dala. Idholuo wacho ne oae dala. Oae ria. Koro ng'ata inano ok onyal bleed mondo mi ochafwa kama ler. Konywa baba konywa kawuono ni Maria mama oganda Lejo pogore tirango aya ondiek majange mokayo rombe ng'amo chokwa kendo mama ndalo mar giko to koro romo sigand wadwa chalo gi sigand Paulo gi Petrus. E sama waloseni kata kinde gi eki mabende wagole sigande e Lejo Maria of African Church. Kanisa mar Lejo Maria opogore nyadiriyo. To kata kamano ne ok olerno mathoth e wi pogruok noero mabende nitiere e kinde kanisa noero. Kipimna ang'o ma pogruok mane mabende ne obedo to nobedo higa mane to ang'o manokele momiyo tinde Lejo barore injo ka ng'ato nyisi ni ati an alemo god kwer to an ajasiaya. Gimomiyo e pogruok mar Lejo en gima deep. Anyalo wacho gi kisungu ni it is beyond my reach. But anyalo wacho just a clip. One, Ruodhwa Mesias owuon ema nowacho ni Lejo ni nong'inyre matindo. Mano dhoge. Koro gima nomiyo owacho ma en owuon kaka Nyasaye owuon nong'eyo. To bende bed king'eyo ni kata mane Catholic no opogore. Koro miyo pogruok mar Lejo wan korka korwa ok wakayo gima lich ahinya. Nikech kata ka Lejo opogore to pod gin mana jolejo. To jolejo go bende they do believe ni chieng' moro gini chak gichokre kendo maonge ng'ama ruwenyo kata diwa kata achiel. Nyiso ni en pogruok moro mar wakati
but ok obi dumo milele. Nyasaye no wuon nowacho ni lejo nopogre to noduogo riw lejo. Koro pogruok nitiere to riwruok ne ber we are expecting. Sooner or later lejo biro riwore. To kare en ang'o minyalo weyo godo oganda Jolijo Maria kod ma ok oganda Jolijo Maria? Wan jo Kristo. To jo Kristo nyaka bed johera. Nikech Kristo en hera. Sigand wadwa chalo gi sigand Paulo gi Petrus. Petrus gi Paulo. Paulo yudo warruok ka Yesu sekode. Koro wacho ne Petro kaya nalo Petro. Kabedi ni ng'amo neno Yesu. In mani chiemo gi ruodhwa wuotho kode. Tong'ne wabedi niae. Petro ya wuodwa ok do nyombo. Niwa ok do nyuom. Amalo wadi walam Nyasaye Petro. Wan bende chieng' moro biro ng'ewa ka jolejo Maria. Jogi nowachna ni ae jolejo. Unu joma noneno ulo. Nyasaye nokudho nigi yawe. Tong'de wabedu ni jolejo. Ewalemo makata macho wanyono koda tiendwa. Piny wadundo kumayo meng'wana Nyasaye. To bende napenjo ni jowa matindo ma bende dwaro donjo Lejo Maria gin gi lo bang' ng'awa ka koro headquarter gin ariyo to kamae e kaka ne oduka. Ng'ato ka ng'ato olam Nyasache. Kaka Nyasaye nowaro ng'ato. Ng'eni Jolejo Maria gin over million. Ting'eni over million gi. Ka iluongo gi keto gi pango gi e line, ng'ato biro ng'isi kaka obiro e lejo ka. Koro kaka ne ng'ato biro sida mare manokele lejo. Koro kik gidonjre weche mang'eny. Gilam Nyasaye to mana gadiera. Owinjore. Nikech Nyasaye tok ohero pogruok. Pogruok Nyasaye no be wacho ni pogruok to maru. To nikech ing'eyo ni gombo mar dhano kata mana tijwa mar dolo ka nitie joma dhi kuom gombo. To Nyasaye ok oyierogi. Koro miyo kae ni tich Nyasaye no to nyalo bage kendo ji nyalo pogore e lwete. Nikech no gombo tich Nyasaye to Nyasaye no ok oyiere. E dolo iyiero ji. Iwacho ni e kat kaisi wacho ni ji duto ginyalo yudo ordin ni ooyo. Ji duto ok nyal yudo ordin mak mana jogo ma Nyasaye wuon oyiero. Jodolo gin joka Lawi. Koro miyo wan kaka Jolejo Maria nitie joma samoro no dhi e dolo ka ng'ato gombo. Koro ok odhi tiyo tich Nyasaye no gi neema mar Nyasaye. Mane momiyo ang' ni winj ni pogruok owuok. Yes. But jalejo makoro riek to nyaka ong'e kumonego luw. Nikech Nyasaye no nyaka ng'isi ni koro lu yone. Kilamo Nyasaye gadier nyaka ong'isi yo miluwo. Agoni hero kamano kendo mabe makele giko michero makamaendi na kelo ni siganda oganda Lejo Maria Baba Simeo kod Bikira Maria. Mabene ne wachako pimoni kata chande ageno ni ikwanyo 1 2 3 intiere kod puonjo no ero kokalo kuom jogo eko mabende ne nitiere kendo eko mabende ne oganda Lejo Maria ne kokano chakore kod kinde eko mabende ne Baba Simeo ne odonje piny mar Kenya kod kinde eko mabende ne Bikira Maria odonje pacho kaende. Ne Lolwe TV kowuok e kanisa mar Lejo Maria God Kwer e Masara e Sona West e County Nairobi Migori. An Elizabeth Otieno. Malar manoria nyathina Afrika mokwongo. Bikira Maria mano paro piny dundo. Madonna manoneno piny Afrika wala ka mundo imo to sule kelo nwaler. Mama nobedo piny gi polo koparo gima nokelne turwa. Madonna noneno nobire turwa gi din miluongo ni Lejo Maria. Lejo Maria law marachar ahinya. To nanga marachar kachilo to nie. Nanga noneno mabor ahinya. Emomiyo kawuono ni piny goyonwa mau, piny goyonwa goro ma. Joleja ng'ama ularo. Bikira Maria, bikeli kwe kinwa oganda Lejo Maria ole mayo meng'wono Nyasaye.